Oimore jairama Lolwe TV kamora mora maintiere akau thuolo nieri marwaki e chenro mar Duond mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. E studio marwa odiochieng' makawuone chenro marwa mar Duond mine thuon wach ma bende wadwa wuoye en Wakeyni e tijno ero mar majofwambo. E studio marwa an kod jafwambo wadwa adamie thuolo mondo mi ofulnu nyinge tich motimo e kawadhi mbele kod twak machalo kamaindi. Machiegni ahinya e chenro mar Duond mine inyalo nyisowa nyingi. Erokamano Joyce. Mikai Beatrice Wasonga. An jalendo. Kendo the programs manager radio Lolwe by profession. And jainjili. Anyako mowar to an jawer mar wende mag injili and also a minister by calling. An jaohala. Atimo ohand cake. I bake cakes for birthdays, weddings, any occasion. Mano is by passion. Okadhi ne school. Puonjora puonja. Maga the main things matimo. Machiegni ahinya e chenro mar Duond mine. Kaka iwacho ni in jalendo kendo itiyo radio Lolwe. Mimi nyalo nyiswa ni isebedo kuom thuolo maromo nade e Tij Fwambo nieri? Sani paroni achomo kamaro ko higni 10 almost 10 years, a few months tadonjo higni 10 nyaka nachake. Okay. To tij lendo nieri kaka ni chake in kaka Beatrice wacho ni jalendo. Bende gombo ni kata lek mari mondo ibed jafwambo kose nobedo nango eka idonje Tij Fwambo nieri? My gima I always wanted. Like okapar kanitiere odiochieng' mane ineno like sama nyithindo dongo, you go to school and nitiere paro moro ni kawuono you want to be a nurse, kiny you want to be a driver. And naonge kod mano. From the word go, I always wanted to be a jalendo. Though ne kinde chande to wangane nenoga mana TV. Like, but the Lando News. I loved this lady niluongo ni Beatrice Marshall on KTN some years back. Na hera kaka ne otimo gine. So am bende pacha ne nenoga mano. So as much as I wanted to be a media, to pacha to ne nenoga mana TV. I never thought of radio. Koro matinde ni nyako manitiere KTN ni emano inspire imondo idonje Tij Fwambo kose nango? Yeah. I loved Beatrice Marshall. So I just loved gik moko to do with the TV. Bedo ni ngato nie TV timo gimoro, jok matimo gigigo, but manyalo remember mano stick on my mind was Beatrice Marshall. Okay. Akiani maybe nikech nyinge chal gi mara. Koro neno ka nyinge ubo bedo machal imbi nyalo bedo ka Yeah. To koro in kaka nisebedo gi gombo mara bedo e media no ero. Koro kaka ni chake kapod tin. Ang'o mane timo mondo mi ichop lek mari? Naheroga timo kind of rehearsals. Nahero kao gazette and then akao these I read like some lines achunge mbele camera and then pretend I'm on TV. Koro mage gik ma also kept me going. And then in school bende nahero gik moko to do with drama. So ne give me that opportunity to be creative. Yeah, so mago are the things manatemo. Kangi mbele ni by the time approach yeko high school going to college, then kade timo gini college anadhi chopo mana kawan ifil ni go research amazing iso timo practice moromo. Yeah. Koro ka inisetieko maybe tieko high school idhi college, maybe course mane ikawe college kuro ma omiyo in jafwambo ma intiere sani? Natimo broadcasting journalism ma entirely, in fact wanatimo all around almost everything. Nikech with print kaka inyalo ndiko for newspapers, mano no puonjwa, ne opuonjwa TV, to no puonjwa bende radio. Koro mano was the first time actually machako bed a bit keen gi radio. Nikech before that I didn't even love radio. Nikora beta winjo radio. It was never my thing. Koro samanane college I was forced now because it was part of curriculum magik mane watimo kacha. Nochuna mondo achak now my attention nikech you also need to pass exams. Koro kanye manachako bede gi interest, then I started making some short programs adeta record adok godo ot tawinjo. Koro mano bende at least no mea, but still in my mind mano natimo for school. But in my mind neni katieko school I go to TV. Anyway, when you're in school, ingega ni kitieko school to teach riti arita. Yes, exactly. Yeah, the reality
kitiga kisewuok oko kacha ni oken kamano. Mar adiera. To be nitiere maybe opportunities kaka mage ma ji nitiere godo e media kopogore gi bedo kata jalende radio kata bedo news anchor TV. Be nitiere opportunities moko mopogore ma nitiere tijwani eri mar fwambo? I think this name it is wide. Back then emane wang'eyo ni it's either indiko ne gazette, ilende radio ama ine TV. And then TV no, it was just news. Like there was nothing else. Ka okiland news to news ama sports ama business. Yes. Ama jaweda nano ga jaweda. But tinde there is that gineno spread ahinya across. Like social media is not just social media ni mana majigo ko iwache pachi, and it's that social media has also become part of media in general. Koro kaka insani in presenter maybe jalo ngiswa ni siche mine yamo kacha cha idendo rigi nying ma nikech iyudo ni most radio presenters nigi nying ma ji oko kuchong'eyo makata siche moko onge ng'ama ong'eyo ni luonge ni Beatrice Wasonga, nitiere nying machielo ma ji ong'eyo godo to kopogore gi tije te mantiere radio, wan gi news anchors, wan gi jok moko mabe maybe timo business news gi, ang'o momiyo in ni yiera bedo radio presenter show? Actually samana donje radio to noka donjo ka yiero ni maindi gima nadwa timo. In fact samane adonjo, I've been in radio Namlolwe since makora wacho ni almost 10 years I've never been anywhere else. Radio Namlolwe kama ne achake to I got the opportunity at Radio Namlolwe as an intern watch kamano. No me nini for like 3 months gineni, can you do this, because even the management nok parni anyalo wacho dholuo. Actually it's no chanda matin samana chako, so I was in the field nachako kaka reporter. Atimo mano for 3 months, so there is a time I voiced some news stories and the manager was like she has a good voice. Koro gwacho ni give me the opportunity to tell a late night show. I struggled with Dholuo kanyo, but Nyasai was gracious. So I learned Dholuo as I went along. To opportunities started coming into. Yani I just fell in love with it. The fact ni I could express my views neji ichalonga manyalo puonjo ji, and then puonjo was kind of also in me. Nikeche na puonjo matin immediately after high school, na puonjo in some primary schools and high schools. So the puonjo thing is also in me. Koro finding that opportunity to puonjo ji kind of no soya I radio kabisa mawiya owil gi TV na it became my passion. I had to date actually. So kamane kaka nadonjo a program and then I preferred program to news. Nikech program I have that platform mar passing information. Okumana mama ne watch kamoro ni president no wacho kama inyalo chiwo information, inyalo wacho pachi, inyalo miyo ji some teachings. You know, you can't do that in news. So that is why I preferred even bedo a presenter, continue to presenter more than bedo a news anchor. To wachore ni joma mine kata nyithindo manyiri manitiere e media yudo ni nitiere kiwango moro maka gichope maybe lemo moro mar telo, iwacho ni maybe gitiyo gi yore moko gi donjo, wach ni ponono iwacho ni ochiegni gi jatelo kata ochiwo dende mondo mi ochop kiwango makamano. In kaka Beatrice, ere kaka nitimo mondo mi ichop kiwango no? Beni kale shida machalo kamago to ere kaka ni manage by overcome challenges makamago? Awachna kale through mano, but from weche magji people say ni mane gima notimore emomi maybe a chopo level na, because maybe the way mane asudogo to jomoko masamoro maybe ne nitiere industry no even before me, people felt niere kaka you came yesterday to kawuono ni in kaka wuono ni nikech the training kaketime maybe at Namlolwe kama antiere and there is a particular time mibedo godo late night show chande nikech they feel ni mane ka koro ng'ani is ready to even timo program achielo during the day. It didn't happen like that with me. And I think because I learned fast, I loved what I was doing and God helped me to be good at it. Koro dongi ng'eni mane manomiyo agro nikech I was also a hard worker. Nadwani gigi nyaka ng'e ma itimo nango, so I was putting in the effort masamoro ng'ama chielo ne ok tim. Koro it's my effort that pushed me to these levels to ng'ama chielo koro feel ni ohere ne mimi opportunity koso no segolo gimoro mago gik ma anywhere sewinjo. But I can tell you ni I've never met ng'at mane ochiwore moko ni andenda
imiya achiew gin gik mawinjo but ok anyal wacho ni gitimre nikech aseneno ng'ane gi their stories I hear so whether though maybe they happen but pok aromo gi ng'ama nochiwo kata kana aseromo go to pok no confess ni nochiwo. Ero kama we wakaw yeyo matin Jera Lolwe TV wabiro kaw yeyo matin kaito biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond mine ka e studio marwa kawuono wan kod wendo Beatrice Wasonga mabende luongore ni Abito mabende en jafwambo kama bende wawuoye e wi Wakeyni e tij nieri mar jofwambo. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond mine kama odiochieng' makawuono thuon wach mabende wawuoye en Wakeyni e tij nieri mar jofwambo ka wan kod nyadendi kata Mikai Beatrice Wasonga mabende wawuoye wi wach machalo kamaendi. Akawa dhi mbele kod twak marwa Beatrice. In kaka presenter matiye radio maybe in a morning show machakore sapaga chelo kinyi nyaka sangwena maybe ere kaka I balance maybe ekind tiji gi familia mari. Watemo koyot chiewo kinyi my friend sauchiko gi nusi se amalo nikech ji paro ga ni koro nikech ichako sapar gachiel chiew sapar gachiel to wachiew way before sapar gachiel no even to be fresh in your mind mondo mi dhi kanyo it is not easy onge gima met kanendo by the way especially nikech wantie kod gik ma watimo within the day okay ni watieko sangwen to koro ni you are free nyaka kendo kiny sapar gachiel jomoko paro ga ni en kamano but wantie kod gik mamoko mawatimo and then being a family person obedo even more extra and then the other common tiere godo mar bedo the programs manager that is another responsibility but does not stop at 10 in the morning sangwen watieko ye Lolwe so after that responsibilities moko magi kaka jatelo bende samoro nitie you have to be in the office for some time and then as a mother Nyithindo ngeni don't care ni itiyo siju they don't understand that gidwaro time mari. I'm also a wife gimoro ni dwa keto na dichuo ni an mwalimu Abito kane radio but when I am done with radio kaduoge order the mwalimu Abito remains at the door sama donjo kandi an a wife an a mother ji nyaka chiem though I thank God for my husband antie kod a sweet Oma is very understanding. Nitie seche moko mabedo ga give very hectic day. Samoro no kanendo the previous night. I told you ni atimo hala mar cake be. Samoro wan gi order mar wedding cake. So the whole night nikech odiochieng' adich watimo tij decoration mar cake. Koro in the morning kendo I prepare idhi studio. Take studio itim mag office. Kangi wuok kanyo kidogo iole nyathiwa. So my husband sometimes he understands all the time. Koro sometimes okaw the opportunity okoni wacha mimi ndio leo niunde kitu so he can make something tok ni koro in be kori sit back niyo donge oneno ka ol koro so it is not easy but Nyasaye konyo watu work it through. Atokoro benitiere midhiero moko mabende ikale maybe time ni midhie tich no maybe your security as a woman to ere kakitimo mondo at the end of the day in safe. Maguto nitiere anyway nikech kuonde ma wadake and then kaka sani wayuago security Kisumu County. Koro nitiere luoro manitie kanyo but we also thankful ne management marwa. Ne at least they consider that. Sama you feel ni it is not safe out here to mod mara mar dhi tich bende pod otamore nikech ng'ikni nyalo ga bedo. Machiegno endo ka kichop bedo tabu. The management understands ni okinyal keto your life at risk mana ni mondo mi bede studio by 5 so that is why sometimes jomoko ni ngane onge nikech maybe kaka no chope office bedo tabu koro orito time ma piny oseyaore ka joma moko beni oko. To kaka joma mine ma wantiere Tij Fwambo ni yudo ni nitiere jok moko ma maybe nyalo gombo take advantage mar joma mine mantiere e Tij Fwambo maybe ka jo siasa maybe ka to intimidate ka to timo ni gik moko be in kaka mwalimu Abito advice mane minyalo miyo joma mine manitiere e Tij Fwambo in regards to jogo madwa take advantage of them.
I really do believe no kenga kata ni jofwambe ma ni ngato dwa take advantage of them, sorry. But aparo ni giniendi kata cross. Any lady nitiere kod tabuno. En gima nyako ka nyako samoro kalen manikech koro ngama nie media kind of ina anem mongere kore momiyo samoro stochi jibro ngeyo niyo ngane luwi ngane otimi kama ngane date ngane and all that stuff. But aparo ni gini it starts with the person as you. Yes. Kakoro weyo the fact ni jafwambo nikech nying no miyo ga wabedo kod mbi moro. Ema samoro kidonjo kamoro to because you are known. Ingeni nitie kaka ibedo titena na nature mar dhano ni mwalimu donjo. Koro nitie kaka gidwa nikech koro ni mwalimu. If that mwalimu thing orumo sani ni koro kane ready adoka e life makawaida chane the way I'll be treated ibro doka it's a bit different. Yes. Gi kaka bedo treated gi thuolo ni. Koro the fact ni in a limelight ema miyo samoro this gineni nikech ni nying moro koro ni wadwa namba ni akia notimore nade. So it boils back to you as a person. Ine makoro ang ni dictate your life ni anokanyal nenda gi chuo ya nikech koro niyo mama heshimiwa masi juu yangu. At the end of the day as a person is that the life you want? Koro kaka nyingi e radio kacha na mwalimu wa bito. Matiende ni japuonji puonjo ji gik mopogore. Okang'eyo ka bende ine ngimani ibedo ga gi stress moko maseche moko iwinjo kata ni chunyi ok gom kata dhi e radio kacha wuoyo. To ere kaka idil gi stress gi mondo at the end of the day ng'ama winji e radio kacha chande chunye maybe oduogo kata encourage koluwore gi maybe achiedh nade monyalo bedo godo. Wana dhano nyathiwa. Wana dhano en mana ni samoro being ni dhano winja then most of the time you say the right things. Yes. Gimane ngato dwa winjo. Koro seche moko people might forget ni na normal human being ma samoro keti a level moro ma okintiere but wana dhano. One bende we go through challenges. Sometimes we don't even want to show up. But Nyasaye konyowa. Na nyisi motelo ni ana believer. Koro Nyasaye mamiya that strength to continue samoro gik moko di ma igomba ni bed ot kikidhi kanyo ni dhi gomba ka gi ngato but Nyasaye miyo wa strength no endo mar donjo kanyo and then you will still say the right things kata sama in kama tek. Kaka ngano ma most of the time in behind the camera behind the microphone encourage be chopo ga seche ma maybe iwacho wach moro ma maybe odonjo ne ngato marach kata o feel ni iketho nyinge yo achiel kata riyo ere kaka idil gi geche machalo kamago. Mago asekale anyadho ni okay e session mag shalom mago to kwapako ruoth mano ng'ama dwa chwanyo kanyo bende tinde but sama maybe watemo the morning program it's very political kanye kama gwarruok. Asebedo go kata an bende asekalo go ma ng'ato feel ni mwalimu ni wuoyo kuoma nade who is that lady nitie jomago ma bende samoro kong'ei maber joherane ema samoro loko gimane wacho chande e yo ma ok ni kare omiere pod kori gochoni gi ng'ama ne poko gochoni nyaka ne some of these people we have their contacts but we don't talk to them kono ka honorable kani ng'ama kata okwago kama omanyango kimako sim kore ka weche matimata but anyway what helps us also ni we say the truth. Yes. To wawache bende yo makare nikech ketho nying ji bende ni feel ni nitie kod teko no endo botima nade mano be is not right nikech wantiere kod chike mabe guidewa e journalism kaendi so we say them to wawache yo makare ma you can defend yourself and then recording bende in go ni ka wache kamano jate kama kaka na wache you present the evidence at least in evidence motegno. Yeah. To koro kaka in jalno ma ji neno ni in celeb ere kaka ibedo like kintiere kuma jing'eny kata how do you carry yourself in public nikech inyalo yudo ni kaka in mwalimu abito nyingi duong kendo ji ong'ei mang'eny ahinya jomoko maybe assume no konego bed kata ni dhi e kibanda moro ni chiemo ere kaka idil gi such assumptions ng'ama miyo nying duong molo fuko nyathiwa e girwa ni nitie by the way dhano feel ga kamano gikonyo mwalimu abito gi expect ni kata kano luongi kamoro to kamoro matiende duong by the I'm coming there habu biro gi mtoka maduong but dhano expect ga ni wane life moro ma is beyond you kata mana boss ni masa moro ok chal kamano to ji expect ni nitie ngima moro koneni kamoro to ji feel an mane ma ok adwa ni mondo ji relate kamano that is why and I live my life ka position na sama ntiere ni ndia feel ni
wacha niingie hapa nikunywe kasoda kata en kama kibandas kimo adonjo kata bedo ni jomong'eya are around, I live my life. Koro jibendo ng'iyo koda ni hapa unaweza mpata but ingeni kai ni wuon emisetamori live your life idwa keto ji mondo neni ganio in kidwa dhi kamoro iluong taxi akia ni kwa osiepni gari akia ni wache nagi okanyal dhigo kany marano kata kori feel ni ai yawa jalendo to mane mara kanye kama ntiere when the time comes be dabiro chopa level machielo upogren. Ato be paro ni nitiere Wakeyni moromo e tijwa ni eri mar fwambo. Sani gi sama wantiere ni I feel ni we are there. I feel ni we are there. Nikech opportunity no endo tinde ominyaka joma mine kinde machon chande mane gina jomi kwana ya. But these days adir kata king'yo media houses that opportunity has been provided to mine bende have not disappointed. Gikawo thuolo go eko and they have really done us proud. To goro gin maybe ber mane miseneno tiji mar fwambo nyaka ni chak nyaka gikami chope sani. I have grown. Mano adieri manitiere. Samane adonjo nam Lolwe, asetimo almost all the programs in nam Lolwe. But samane kori kela mondo atim the morning breakfast. That was one of the programs manatamora kao. Nikech nafin I don't understand politics or ken gima hero or akia. By the way, kata news was a problem. Nikora better watch news. Ne oka understand gi. Koro na feel ni yawa ma ndi okanyal madagi. But then I was pushed nikech management thought negi feel ni an gi that ability to do that. Koro yie makora donje program ni endi, and I thank God for my former co-host mane wantire godo VOJ. The guy helped me a lot to understand politics ginidika mama itimo kama endi, and I've grown since then. Ka compare myself sanito kod kinde cha, and then gi wisdom moro matin bende Nyasaye omiya, I'm feeling ni at least apogora gi kaka ne an kinde machien cha. Kama di mukwatieko maybe watch ni ne ng'ama nyako matin manyalo bedo ni neni gi seche gi eki kotudore gi tijni mar fwambo, advice minyalo miyo nyithindo manyiri? Mako mabende dwaro bedo jofwambo maybe in general. Yes. Gini endi opportunities nitie to bende ni onge. But then they are there. If you're good, so you will stand out. Nikech jok madwaro these chances, there are so many. Jomodhi e school mosomo fwambo gi ng'eny kata indo gin gi your friends mang'eny mosomo fwambo ni to pok giyudo that opportunity. So you need to find a way to stand out. Kibedo ot ni nise somo papers gi ma in godo ni irito winjo opportunity moro kamoro ndik barua iter kacha then iduoge leng. You will never get that opportunity. So push yourself. Kata ka en mana chiwori ne anyalo timo gini endi without pay, miya opportunity, then you're standing out. The opportunity momiye for free to jibro neno ni this is something we can work on till the opportunity. But kidwa beda ni dito no land teach kamoro, then you will never grow. So stand out. Erokamano. Ajera Lolwe TV de wagomba inya mbele kod twak machalo kama indi, lakini samarwa manomiwa neno koserumo gikanye mochope giko mare chenro mara Duond mine mabende ne waiko ni Lolwe TV otieno makawuono katwon wach mabende ne wawuoye en jiwo joma mine e tijno ero mabende nitiere tijno ero mara fwambo. Oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' machielo. Nyinga Joyce Oduor.